Kwa e wechego ni joluo nogoyo ngero moro ni dhier mako wadu ok mone nindo. Mae nenore e kinde ma koro yamo mar siasa kudho makech kendo jochung' dunyore ka gitiyo kod mwandu mathoth. To kata kamano, jokenya moko milion 4 to kech pod kayo kendo luoro nitiere ni kwan no nyalo medore nyaka ji milion 4.3 po ni koth ok ochwe malong'o kochopo giko mar higani. Piny owacho kokalo kuom sir mar World Food Program koro ochako chenro mar chwalo omenda kod chiemo ne ji ma oro koro sando e counties moko 13. Ray Polo nigi wach ler mar wachni. Yamb oro osewalo teko lowo kendo oweyo chien cham moner kod kech ne ji mohewo milion 4 e pacho kae. Kwan ji ma kech kayo koro omedore nyadiriyo nyaka ne jatend piny yangi oro kaka midhiero maduong' e pacho ka dwe mar 9 higa mokalo. Sirikal bende oyango ni nok mar koth medo pek kendo nyalo miyo ji milion 4.3 rem yudo chiemo moromo e counties 23 ma osetimie nonro. 3 counties are in emergency, 8 counties are in crisis, 12 counties are stressed, and 24 counties are yet to be assessed. Kata obedo ni piny owacho osetiyo kod omenda mohingo bilion 12 e kedo kod oro, fuok pod nitie. The persistent drought has left the country with a resource gap of more than 15 billion Kenya shillings for interventions required in critical sectors of food security, health and nutrition, water, agriculture, livestock, and education. Riwruok makedo kod kech e piny mangima World Food Program ochako chenro ma otisi ni Lisha Jamii mageno chwalo kony mar chiemo kod omenda ne ji mohingo 500,000 ka gitenore kod piny owacho mar Kenya. The food assistance will be provided for the 6 months through the cash transfer and in kind, with the beneficiaries' families set to receive 6,500 Kenya shillings per month. Kony ma kamago ibiro chak chwal e counties ma Baringo, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kitui, Kwale, Mandera, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana kod Wajir. Kata kamano, midhiero oketo jokanyo tesre. The crisis is outpacing us. If we lose the rains in October, that will already be a worse drought than anybody can remember in their lifetime. Jokanyo medo kwayo kony mondo ores jopiny ma oro wiyo. Ray Polo, Ramogi TV.